Nawacho ni gi dho ngere nitie gima iwacho ni if you can't beat them, join them. Join them. Kok inyal gogi, mok inyal hewogi, to riwri kodgi. E, iye kanyo ibiro yudo ka nitie kod rieko mang'eny ma kata in kinde mabiro inyalo tiyo godo mondo mi iloye jomoko. To gimachielo ma kapok adonjo e ng'iend wach, nitie gima osebed kiwacho ka ma dho ngere wacho ni revolution. Lokruok mar arieya, mar ochumi, mar siasa, mar paro gik mang'eny. Gi dak mar jopiny. Revolution. Tie mar demokrasia motegno. Mago te gik ma Kenya osebedo ka leko. Nochakre mana e higni machon e kinde mane James Orengo gini ne kedo ma wachwa bedo kod saba saba, ma wachwa bedo kod duond buche mathoth, ma wachwa bedo kod ne ji dwaro lokruok mar arieya. Tapani onge machielo mwadongo, osetimore. Nikech kama Kenya ochope sani, aneno ka jangolo miluongo ni Conscience ma japiny Jamaica, mawero ngoma ma jongolo ma jo millennial ka Roslyn ong'eyo. Dancehall. No, oting'o bandera mar Kenya kofwadho sama ower. En e piny German. Koro nyisi ni Kenya sani osedonjo e map nikech lokruok mar arieya obedo ma koro pinje duto sumo. Gombo. Mondo jatend piny wuog kama entiere moyie molor piny. Nikech ing'e ni kata mondo mi twak chop kama koro nochope ni koro ji donjo e mbui cha, nochako gedore gi kamoro. Joma ng'ado ne rieko ng'ado ne rieko ni, nyithindo gi dwa wuoyo kodi. Ang'isgi mondo gilose group gimoro mar ji 100. Giluom ji mondo bi mondo iradgo e kar jot mari ka. Otamore. Gichak giwacho ni kare, koro wamanye yo mwanyalo tudore kodgi. Gidwa ni mondo time kanye? Kama gidwa ni mondo time no, jatend piny koro wuon owacho ni en oyie mondo time kama gidwa ni time no. Owacho ni wadwa ni mondo bi time e mbui mar X. Joma ng'ado ne rieko gi joma ondiki tich mochulo osara nyise ni mbui mar X kacha koro gima nyaka watim, kacha nitie gima iwacho ni miyo ji microphone. Furudut cha ni koro in, in ma koro iwuoyo, Victor koro Ogweno wuoyo kato Roslyn wuoyo. Ne ging'e ni ne gidhi nyoro gino gi kanyo. Nikech kapo ni gin ma giyawe ni kargi ema ji odonje, to matiende ni joge mondik e tich kata matayo chenro mag tudruok, to gi ji mamoko ma bende ng'iyo chenro mag sirikal, ne nyalo dhi luomo kata joma owinjore bed ni wuoyo. To gimiyo penjo. To gimiyo Timiyo penjo. penjo to giduoko moseiki. Jatelo ok Mo, jatelo mo nyaka Kenya. Kingi ruoth nyaka rit maber, kik kuod wiye Koro ne galamoro. giikore kamano. Kane gigolo margi cha, kendo ma gichiwo thuolo ni koro ji nyalo nyoso kata donjo e mbui. To apani wach bende nodhi obedo keche motelo kinyalo paro kane watemo mondo mwalimu wadonji, to nobedo mapek ahinya donjo. To naneno ka ripode moko ne wuok ni nitie kaka koro rawere no ochako bedo mariek mochako report e bura cha. Bura cha. Gichako chwale ne wuon mbui no ni, bura mitimo ni rach. Koro ing'e ni gika gin gik man ga e computer. Samoro computer fwenyo ni jogo iwacho ni gini rach, koro wewa waket ngufu mare obed piny. Ne chuno ni nyaka koro gichak giduogi mondo rawere gi ema koro migi thuolo mondo gin ma gidonje. Koro gikone rawere ma notayo bura. Nyisi ni rawere gi Nyaka gin e weg teknolojia. Koro kanyo ng'isa ni nitiere miyo bura nyawo. Ka loch oseloyi timiyo bura nyawo. Jatend piny nofwenyo ni kama koro gino osechope, saa achiel mangima oselwar, pok abedo gi romo gi jogi, nasesingo, jo Kenya duto rito mondo arom gi nyithindogi, wami bura nyawo, wadonje margi ni. Koro apani kanyo nogo kwan maber, kendo kanyo tinyalo miyo atamalo mia achiel. Kuom ne yie ayie ni koro, kik wawach ni koro waketho bura ni nikech e watemo mondo to tamore. Nikech ne gibiro penji ni to marwa ne tiyo, dak ni donje marwa. Nomiyo bura nyawo, kendo nonyiso tur gi bolruok ma jatelo nyalo bedo godo. Kanyo ne en gi tik. Osedonjo kacha, to ng'e ni koro wuon ng'ama chiwo furudut en raweregi. Nikech naneno ka ng'ato ting'o bade to en oserwake, oserwakgi, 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 nyaka joma en owuon okia. To kane iyudo thuolo kata kane Hussein Mohamed kane temo chako mondo owach ni koro owinjore bed ni twak dhi bedo kama kama, to nowacho ni yawa walosuru, jatend piny nitiere ka, iyudo wuoyo kodu to wayie wawuoye gi dhok moro mabet kelo luor matin. Nikech motelo ka nwawinjo ka ne nitie FF mang'eny mane ji tiyo godo. Gi kayenje moko ma kae kacha kaluwore gi ich wang' mane Fredrick ne ng'eny ndi. Mane language ma jo Gen Z onge. Gini macha chalo mos, ne gin macha chalo mos. Kata mana le miluongo ni guok ni ne gidwa dira ahinya. Gidwaro dira. Gi Kiswahili. Gi Kiswahili. Mbwa. Koro macha koro ne gima kare jatend piny yie yie bede iye kacha nong'e ni macha en chiro mochido manitiere gi ji aina ga aina. Nitiere gi ji ma gi gundgi mopogore opogore. Nitie ng'ama samoro kata wuon gi notho chon gi min gi tho en osebedo e dhier nyaka sani. Nitie ng'ama samoro ne nitie gi lit moro ma en gi chunye. Nitie ng'ama samoro ochwanyore gi ng'ama Chuny minoe. Koro kacha doting'o ji aina ka aina ma ng'ato ka ng'ato nigi tabu ne. Samoro nosemanyo tich e sirikal otuone, samoro ne fee otame owe skul gi e kore. Koro kacha notimo ji aina ga aina. Koro ne en thuolo mare mar mondo mi owinjo kachiel kachiel. Gi miremgi ka giol te. To gimachielo ma jowetewa osewacho en ni nitie joma ondiki mondo mi jatend piny rieko kata ong'adne rieko. Jogi ichulo gi osara. Chopo kama gichiwo wach mondo mi tijgi bed ni maber, gichiwo wach gi gima jatelo dwa winjo. Samoro ok chiw wach gima owinjore bed ni konyo jatelo. Koro samoro chien ka osebed king'iso jatelo gima ogombo winjo mondo owinj ni a piny ber, telo ber, wan maber, wan maber. Oko kanyo ber, a konyo oko ber. To kare oko ok osebedo maber. Jatend piny nobedo gi thuolo mondo mi ng'ise adieri mar wachni kanye. Anyalo paro ka otemo ng'ado bura ni jothurwa welo moko rita e kar jot mara ka team mowinjore bed ni dhi e Olympic kata ni mondo agonegi oriti amigi bendera gidhi godo. To ja Kenya moro ng'ade, rawera moro nowacho ni owuok Malaba. Ng'ade ni awe mondi amiyi mogik. Nomiyo jatend piny wach mapani kama jatend piny obete to wach cha pod nie chunye nikech en wach mane owach mogik. Mopenje kaka ne Fred osewacho no osetajo koro an be wataja taja. Openje ni jatend migawo mochung' ne chenro mag wuodhe e pacho ka Kipchumba Murkomen en okil. To owacho ni en okil mabe samoro bura moro monyiedhore oko maduong' mwaseneno ma dibed noseloyo e doho pok waneno. Mano rawera nopenjo. Okil. To en ere kaka nochwe mochopo bedo jatend migawo mar wuoth? Pok itieko, nowacho ni ka pok oneno kotero kes moloyo. To kata be pok oneno kotero kes moloyo. Moloyo. Pok otero kes e doho moloyo. Doho be pok otero kes moloyo. Pok oyalo bura moro amora. Oyalo bura moro amora. Koro ne gipenje niya, en yo mane manitiyo godo mondo mi iket jatend migawo mar wuoth? Nitie kama chielo mane inyalo kete? To mondo mi joma nitie kod lony e weche mag gedo, mag ndara, weche mag wuoth, nitie joma otimo atima mano. Nitie kata joma ong'e gima iluongo ni wuoth, ni nyamburko kowuok ka nyaka Kisumu, onego bed ni mileage mare kawo muda maromo nade. To ndara mowinjore bed ni oringe, owinjore bed ni maram mare iketo marep rep kata iketo machwe maromo nade. Owinjore bed ni ndara mwagero, igere ni to pi owinjore bed ni ringo kochomo kure. Koro mago e gima ne rawere ka ng'iyo ni owinjore bed ni ng'ama ne bedo kod lony mar bedo jatend migawo mar wuoth bedo godo. Ng'ani samoro dibed ni entiere kod yo mar ng'iyo ni to ajali inyalo geng' nade gi mamoko go te. Magi e joma owinjore bed ni ne bedo e migawo no. Mak mana ni kanyo ne ok obedo kod thuolo mar duoko achiel kachiel. Nowacho ni awinjo duto to kaka asesingo notiyo gi dhok moro kanyo ni an gi tich un uonge go. Dhok maber kabisa. An nomiya tich, koro an man gi tich un uonge go. Ang'eyo ni pek nitie to an janyuol mano jatend piny kawacho. Koro aseong'isingo ni adhi timo lokruok. To adhi ng'iyo ni to en yo mane minyalo timego. Gima nowuok kacha ka jatend piny tieko ne en osigo mapek mane wiye. En gi osiepene, en gi wedene, en gi joma samoro nomiyo tich kaluwore kod lony ma gin go. To samoro kaluwore kod mar siasa mar piny kaka nobedo, wan gi gi weche mang'eny kabisa. Wan gi yiero mabiro. Koro noa kacha kong'e ni entiere kod ting' nikech kacha koro nowuok gi notes en owuon achiel kachiel. Erokamano. Weche ng'eny.